Chunya omiyo nying Nyasaye duong' nyadichiel kendo kinyi ma kawuono kuom ng'uono, kuom hera kod kuom nyalo manade mosemiya mondo ayudra nyadichiel kendo Lolwe TV ka. Ma Ruoth oro mondo owuo kodi jawinjo kendo janeno mara en jatichne Pastor Leonard Omondi ma God of Eternity Church e piny mar Dandora. Ruoth otimona ng'uono nyuola e piny mar Ugenya Ramunde School, Ugenya Masiro Ramunde School e gweng' mar Agoro. An wuod jaduong' Omondi Alfred Omondi Sewe, to Nyasaye otimona ng'uono mar warruok kendo abiro kaka jatichne. Yie mondo asom kodi muma jawinjo kendo janeno mara mondo nying Nyasaye onwang' duong' nikech muma e teko, muma e nyalo kendo muma e adiera mar Nyasaye. Mwasomo wuok e tich Joote 27 to yie mondo asom kodi kama tin 21 nyaka 26 to nying Nyasaye nwang'o duong'. Muma wacho kama, koro kane gisedak kuom ndalo mang'eny ka ok gichiem, Paulo nochung' e nyimgi mowacho niya, owetena, di nyocha uwinj wachna mi wawe kwang' wa Krete, to da ok wanwang'ore e masirani. Kendo gik moko da ok olal kama. To koro akwayou ni mondo ubed gi chir, kata ka onge kata ng'at achiel kuomu mabiro tho, to mak mana yie ema biro kethore. Ang'eyo kamano nikech nyoro gotieno malaika mar Ruoth Nyasaye ma an ng'ate kendo matiyone nyoro obiro ira, mi owachona niya, Paulo kik ibed maluor, nyaka ichung' e nyim Kaisar. Kendo Nyasaye oseyie kuom ng'wonone ni joma kwang' kodi duto ok bi tho. Kuom mano, owetena, beduru gi chir, nikech ang'eyo ni Nyasaye biro timo mana kaka osewachona. To yie nyaka moki e chula moro. Nyasaye agoni erokamano, apaki, adendo nyingi, amiyo nyingi duong'. Akwayi Nyasaye ni ng'eyo malong'o ni kok mana in, to gima nie iya to onge. Mae momiyo Nyasaye aduokora piny, kendo akwayi ni bende iyie mondo iti koda kaka tung' mari, mondo janeno kendo jawinjo ma isemiya kawuono owinj wach manade miseketo e chunya mondo awuoye kode. Ruoth makgi kimigi kwe kendo kimigi ng'uono, kendo kiyawo chunygi mondo nyingi kende monwang' duong'. Ago erokamano nikech isemako ng'ato ka ng'ato kendo nyingi nwang'o duong'. Malaika kaw tich kitayowa mondo nyingi nwang' duong' e weche duto e hapi Ngeso ma Jawar. Amen. Janeno kendo jawinjo mara ma Ruoth omiyo odiochieng' ma kawuono, chunyi ogoni Nyasaye erokamano ahinya kuom ng'uono kendo kuom hera manade momiyo odiochieng' ma kawuono mondo irwang'ra dichiel kendo e Lolwe TV ka, mondo awuo kodi kuom wach manade ma Ruoth ne keto e chunya. Mokwongo adwaro mondo ago erokamano maduong' ahinya ni jawinjo kod janeno maga ma kinde duto osebedo ka gona sim kendo kosekawo thuolo mondo apuonjra kodgi. Jomoko osekawo thuolo mobiro e kanisa, jomoko osekawo thuolo mogona sim kuom weche manade ma gikale maselamo kodgi, kendo gisenwang'o ripot maber, ginyisa ni giko bang' lamo giseneno ng'uono kod teko kod nyalo mar Nyasaye. Omiyo ka an kodiochieng' ma kawuono to Ruoth ora kod wachne, adwa nakwonga goni erokamano kuom kawo thuolo mari mondo igona sim, kuom kawo thuolo mari mondo ilalri kod ng'isa weche manade ma Ruoth ora. Un ema unyalo miyo abed kamedo siko kabiro kendo mondo awuo kodu kuom wach manade ma Ruoth ora. Agonu erokamano jogo mosebedo ka gona sim, jogo mosebedo ka dwaro mondo akonygi weche manade masekonyra kodgi. Kok kamano adwaro mondo wadhi e wach Nyasaye ma wasomo. Wach mane Ruoth ora mondo awuoyo odiochieng' ma kawuono en ni gik mikalegi bang' gik mikalego idwa nene. Bang' gik mineno moluorigo
idwa neno Nyasaye. Bang'e kisekal gik mineno masani chani chandigo tidwa nene. Mane wach mane Ruoth ora nong'eyo ni kali matek. Ong'eyo nitie lwenje moumi. Ong'eyo nitie apaka manade mag dak mosemayi kwe. Ong'eyo nitie tuo mosemayi kwe. Ong'eyo Nyasaye wachina na wachni nuwach mong'eyo nitie kaka nyathine. Nitie apaka mosebiro mosegoyi makata gimitim onge to ng'eyo bang' apakano nitie gimodwa timore. Nyasaye ora mondo wachni ni ndio neno ka in kod lweny kuom nyithindo wach nyithindo to kata kamano apaka mikale mag lweny nikech familia no kirito kuom Nyasaye bang'e ibro neno bad Nyasaye. Nyasaye ora mondo anyisi ja winjo kendo ja neno mara ni ndio ineno kituo to kata kirito Nyasaye bang' tuo no nitie ngima. Nyasaye ong'isa ni bang' wacho mikale no nitie gima ber manitie. Bang' gimikale no nitie gima chielo midwa neno. Nyasaye onyisa mondo wachni ni kata kodoko mana ni mwandu mosegoli lweti to bang' mwandugo ai lweti nitie mwandu machielo ma Ruoth kele lweti. Nyasaye onyisa mondo wachni ya bang' gimikale no nitie wach manade michome mbele. Kata kodoko na paka mag lwenje osechomi kata mag kwedo osechomi wach mora mora madbed mosechomi. Nyasaye nyisa mondo wachni no bang' gimikale no mbele nitie gima ber. Nyasaye ora ok mondo hoyi mondo wachni mondo iwinj mondo amalo ni wach mantie manade en bang' gimikale no nitie wach maber man mbele ni. Mae wach ma Ruoth ora mondo wachni ne kata kodoko ni kawuono ni ikale wach matek, kata kodoko ni kawuono ni ikale chandruok, kata kodoko ni kawuono ni ikali tuo, kata kodoko ni kawuono ni ikali akwede, kata kodoko ni kawuono ni ikali wich kuot. To wach ma Ruoth ora mondo wachni no bang' gimikale no nitie gima ber mbele. Nitie gimikale kawuono to bang'i ka gimikale marachni no, bang' gimikale mamayi kwe no, bang' gimikale mamiyi wich kuot no, bang' gimikale ma en lweny ma kamisoyi wi onge no, bang' gino mikale no nitie kama ber mbele. Muma wasomo muma ma jotich jo ote kar 27 muma no borok na nyal somo te. To wach manadi mane Ruoth ora mondo wachni kendo mondo pim ni ja winjo kendo ja neno mara. Ruoth ne nyisa pimonwa mufano kod ngima mane owadwa Paulo odakie. Paulo en jatich Nyasaye. Paulo en jaote ma Nyasaye. Paulo en moor ma Nyasaye. Paulo en ng'ama ong'eyo ni Nyasaye osetimone ng'wono kendo ngimane en ngima mamiyo nying Nyasaye duong'. Kata kamano kamane wasomo wuoyo malong'o niya kinde moro ka Paulo yalo injili to injili mare okelo ne chandruok kendo wach mane oyalo no nomiyo odonje e jela motwe. To harakati mane otwe no ni loke jela kigole jela ma kitere jela ma ni loke jende kendo ne en lwet jolweny no dak kuonde marach. To muma wacho ni kinde moro ka ni idaro Paulo kigole jela moro itere jela moro okete lwet jolweny. To muma wacho ne gini nam maduong' kendo ka ne gini nam maduong' kanyo ne gini yie. Aparo ka koro ikuo yie ne en koro gi yie maduong' mano oketgie ki transfer gi golo gi kama chielo itero gi kama chielo mondo odhi oduok weche mako mano wuoye kendo ni tere matek. To muma wacho ni Paulo wuoyo kod jogi kawacho ni jowete ayien mak to usemako anie lwetu kendo to utera mak mana mbele ok ber. We kur timo gima utimo ni onego uwe mondi nikech apaka ng'eng. Wadhi romo kod gik moko maricho ma ok bi beronwa mayot. To mwacho ne giramo kendo gidaro go Paulo ka gitere e piny machielo. E harakati matere e piny machielo no muma wacho na paka no biro malich kendo lwenje mane giromo go ne dongo ne giromo gik malich. To Nyasaye no dhi wuoyo kod Paulo e kinde mane koro ginie ya pakano, e kinde mane ginie chandruok no, e kinde mane chiemo jo mane gin go ok ne nyal chiemo, e kinde mane gini hali matek no. Nyasaye no wuoyo kod Paulo kong'iso Paulo no Paulo adwan mondo iwinj wach moro. Ndiyo jogi nyokawi kod thuon mondo ng'iso gini yo to rach to gikawi gi thuon ma gikoro giteri jela machielo kama koro giterie ni. To wach mana nyisi en niya 22 wacho kama to koro kwayo unu mondo nukoro mondo ubed gi chir
onge kata ng'ata achiel kuomu mabiro tho. Paulo ema koro ng'iso jolweny jotend lweny nadwa nu bed gi chir nikech ka uluor to ubro neno matek, ka uluor to ubro timo gik mamono, ka uluor to ubro weyo Nyasaye, ka uluor to kubi bedo kod geno. Paulo nyiso gin wach madwaro. Nyasaye no wuoyo koda, malaika no biro mopimona no Paulo bed kod chir, to jomoluor gi bed gi chir kuomu ka ng'ama bro tho onge. Yie mauni ieni ema bro barre madong e pi, to mak mana no un to ng'ama bro tho kuomu onge. Koro Paulo chiwo ripot ni jogi ni jowete wan kodu to chiemo tamou, jowete wan kodu to luoro makou, jowete wan kodu to gik ma uneno ubwok, uneno ka koro uchopo mwisho kendo uneno kama utho. Mak mana ni wach Nyasaye no nyisa monego nyisu en ok obi tho. Ruoth ora kawuono bende studio ka mondo awachnu ja winjo kendo ja neno ni ndio ikali hali matek, ndio ikali lweny mok yot, ndio ikali wich kuot mok yot, ndio ikali achaya kod ajara, ndio ikali weche manade mamayi kwe. To mak mana ni wach Nyasaye nyisa mondo awachni kaka nyathine no ok ibi tho. Ndio yie ma intie. Paulo wacho ni joka ni yie mwarengo goni ene mobro barre. Wa penje ja winjo kendo ja neno mara paria kes makoro yie emobarore to unie pi kara unudong kanye kok mana Nyasaye mobiro mumako lwetu. Muma wacho malongo niya Paulo nonyiso jowete ka ni bedur jochir kikuluor, yie to bro barore, yie to bro kethore, yie to bro dong e pi. Mak mana nuan kaka nyithind Nyasaye, Nyasaye bro kalo kodwa. Wan kaka nyithind Nyasaye, Nyasaye bro lochonwa. Wan kaka nyithind Nyasaye, Nyasaye ok obi jwang'owa. Ruoth ora kawuono ja winjo kendo ja neno mara ni Nyasaye wacho na wachini ne kata kodoko ni tuo ma in go chal nadi, kata kodoko ni nyithindo ma in go chandi ma chal nadi, kata kodoko ni keny ma intie iye tek ma chal nadi, Nyasaye mondo nyisa mondo nyisi no ok ibi tho. Wachno ok bi tieki, wachno bro miyo nying Nyasaye kende ema mondo nwang' duong'. Mane wach makelo dicho makawuono ni gima intie no bang'i kitieko hali mikaleno to nitie ber mbele. Nyasaye ora kamano no mondo awach ne dhako moro makali wach moro matek, mondo anyis dichwa moro ma onge kuodi chieng' makawuono, mondo anyis jati Nyasaye moro maneno kama ento chopo mwisho, mondo anyis nyathi moro maneno kama kenyalre ni ka kitieko hali mikaleno ng'amori to Nyasaye to nitie gima ber mbele. Kisomo momar Ayub achiel kakre 10:6 muma wuoyo ni chieng' moro Ayub mane jati Nyasaye, Ayub mane Nyasaye orito ogeno Nyasaye, Ayub mane longi mbele Nyasaye. Chieng' moro jasigu nokwayo Nyasaye mondo otem ngima Ayub, to muma wacho ni Nyasaye noyiene kendo no amalo mondo dhi otem ngima Ayub. Muma wacho maber malongo kisomo kara 13 kidhi mbele. Muma wacho ni kane jatich moro odonjo kokelo na Ayub gima timore, kapok otieko weto moro donjo, kapok otieko weto machielo donjo, no nende wan kod yawoti, to kane ne watimo party, to kane wanie party no, kane wanie party kamano, to ne wapoyo mana ka josigo biro monego uji duto, nyithindi duto ma an kende madong' mondo akelni report. Ne wani kwath, ne wakwayo, to kane wapo mana ka josigo biro mokawo monego jamni te report moro, kapok otieko moro donjo. Muma wacho ni Ayub ok nochamo dhoge, Ayub ok nokwedo Nyasaye, Ayub ok nowuoyo marach, Ayub nochomo wang'e kuom Nyasaye. Muma wacho ni kapok report moro donjo to machielo semana donjo. Ja winjo kendo ja neno mara nyalo bedo report modonjo ni kawuono, kata kuom nyithindi, kata kuom chuori, kata kuom tichni, kata kuom ohandi, kata kuom luongo mari. Report modonjo en report marach. To Ruoth ora mondo nyisi no bang' report miwinjo gano nitie ber. Idwa kawo report no nadi? Mane wach ma Ruoth ora mondo wuoyi. Muma wacho malongo jowetena e kitabu mar Jorumi 8:18 no masira ma uneno kawuono gi, masira ma uneno kawuono ni magi tindo, gik mabeyo, gik maluo, gik mabeyo ma Ruoth oikonwa mbele, lich miwuoro molo masira man tindo mwaneno kawuono. Ruoth ora mondo nyisi no masira to nitie ineni kawuono, to kata kamano masira no tindo, gik mabeyo ma Ruoth oikoni ja winjo kendo ja neno mara. Kisomo Jorumi 8:18 macho ni gik ma Ruoth oikoni, gik ma Ruoth oikoni dogo kendo lich miwuoro. Yesu chieng' moro wuoyo kod Petro, kongiso Petro ni Petro wad Jona, wach monegi ng'e ni jachien osebiro mokwayo thuolo mondo piedhi keke ngano.
mak mana ni wacha chiel mang'eyo Petro madwa ni winj no an Yesu Kristo alamoni ja winjo kendo ja neno mara makali wach mateko dichieng' makawuono muma wacho malong'o ni ya Yesu wane ma wacho ni ene molamoni kata kondo kono wach mikale tek machal nade onge ng'ama lamoni mopogore kod Yesu wacho na wachni ne ene molamoni wacho ne Petro yie mondo iwinj wachni ni jasigo sekwayo thuolo mondo piedhi kaka ngano mondo sand ngimani mondo duoki e lowo mondo mi wich kuot mondo goli yie ma intie mondo goli keny ma intie wachni ja winjo kod ja neno mara ni jasigo sekwayo thuolo kaka nokwayo kuom Ayub mosando Ayub e kai bendo sekwayo thuolo mondo koro sandigo kaka nokwayo thuolo mondo sand Petro e kaka bose kwayo thuolo mondo sandigo ngimani mondo sand kodo nyithindi mondo sand kodo kenyni mondo sand kodo luongni mondo sand kodo mpango magi to mach ma Yesu wacho mondo wachni en ni Yesu ema wacho ne ene molamoni onge ng'ama chielo malamoni en kende emolamoni abiro mondo nyisi ja winjo kendo ja neno mara ni Yesu owacho na wachni no lweny to nitie tie lweny ne ibro neno bade lweny ne ibro neno tekone lweny ne ibro neno lochne lweny ne ibro neno nyalo mare ruoth ora mondo wachni no lweny to nitie wich kuto chomi ter achayo chomi ter ajaro chomi ter nitie weche mochomi mamai kwe weche mochomi mikieka micheki kamitiekie nitie lweny mochomi kata dakia lweny mochiego kawuono to ruoth nyisa mondo nyisi no bang' gimineno gani nitie gima ber. Paulo kawuoyo kod to wacho ni wach mang'eyo ni ka watieko pi kama wantie kama pakalichieni ka watieko pigni kama apakogo e thachni ka watieko pigni to wach mana ng'eyo mawachonu nitie kama nitie lo kama wadhiye niyo wanie pi apaka ng'eng lweny ng'eng gik moko bagowa chiemo mane gin go giwite pi to Paulo wacho nigi ni wach mang'eyo mar ruoth wuoyo na wachnu ni kata kod chiemo tamwa dala 14 pok wabilo chiemo waluor waneno kama koro watho waneno kama waonge geno pok waneno wang' chieng' pok waneno ler nikech ang'o gini mani pi apaka lich lwenje lich gik matumre lich gik matimre bwong'ogi to Paulo man ben kod gie lwenyno ma ben kod gie chandruogno ma ben kod gi weche magikale wacho nigi malong'o ni ya wach mar ruoth wachone na nyisu ni ka watieko pi ma wantieni to wanyono lowo motuo abiro mondo wachni kaka jatich Nyasaye ni kitieko lweny ma intieno to nitie lowo motuo ma Nyasaye ochikoni kaka nyathi Nyasaye ruoth ora mondo wuo kodi nitie bang' gimikaleni ji awinjo mara nitie gima ber mbele bang' wich kuot mochomini nitie gima ber mbele bang' lweny mikaleni ruoth onyisa mondo wachni nitie gima ber mbele kisomo muma mar Esta kar 9 chakra 7 kidhi mbele ka to muma wacho malong'o kisomo kanyo na Haman nopango kaka inego jo-Yahudi Haman opango kaka inego jo-Yahudi Haman opango ni jo-Yahudi itieko to ripot odonjo na Esta ni jo-Yahudi itieko ripot odonjo na Esta ni jo-Yahudi iketo piny ripot odonjo na Esta ni jo-Yahudi teko gitieko ka ripot nodonjo muma wacho malong'o ni ya ka ripot nodonjo na Esta muma wacho maber ni ripot kodonjo to Esta okaw thuolo mochako lamo Nyasaye Esta okaw thuolo modok to odhi launch complaint ne Nyasaye noloko gik moko te Nyasaye noloko weche te Nyasaye majalok weche noloko weche te abiro mondo wuo kodi no bang' gimikaleni nitie gimachielo ma Nyasaye oikoni abiro mondo wachni no bang' gimikaleni nitie pim kama tuo midwa mondo nyon abiro mondo nyisi no bang' gimikaleni teko Nyasaye dwa nyisore to teko Nyasaye biro nyisore nade teko Nyasaye biro nyisore mana kitimo gima long'o mana kitimo gima kare mana kitimo gima owinjore ruoth ora mondo nyisi ni ndiyo weche mikale to lich Shadrach Meshach kod Abednego ochomo okwer ok gibilamo nyiseche manono kata ka ginie mach momocho nochwak mach ndalo 7 to gikwero ruoth bedaga ming'a wan gi mwang'eyo ni kata ka Nyasaye chwak bidewa to wang'eyo ni wabro la ok wanyal gochongwa piny ni nyikido mora molos mocho nochwak ndalo 7 to mano chuno mondo ne wadu dhano gombo mondo
nene ichandruogi no. Wad dhano gombo mondo nene ka ramo ni Yesu kende ruoth. Wad dhano Yesu Kristo gombo mondo nene iwach mura mumaki. Ja winjo kendo ja neno mara ruoth ora kawuono ni mondo awach ni bang' gimikale no ibro nene chandruok, ibro nene ngimani, ibro nene ko amalo mondo golni wich kod achaya, ibro nene ko amalo mondo chung kodi, ibro nene ko amalo mondo lochni, ibro nene ko amalo mondo nyisre ni en ng'a ingimani. Mane wach manadi maruoth ora kawuono mondo awach ni ja winjo mara ibro nene ka ng'ama timore, ibro nene kilemo, ibro nene ka in gi chuny mar erokamano. Wach ni ja winjo kendo ja neno mara no ruoth onge kuom jogi ng'ama ne kolemo. Paulo omakanie jela okal koda paka malich gima nokelo miyo oneno onyono lowo kod tiende kod joma ne gin go en Paulo no olemo. Shadrach, Meshach kod Abednego noringo dhi kuom Nyasaye. Onge kama Nyasaye konyo mokolemo. Nyasaye kokony ng'ama kiago erokamano. Mae momiyo wuoyo kod onge kamora mora. Esther ka konyiso ni Esther ju Yahudi tieko to Esther pango mana lamo kod tweyo. Wach ni ja winjo kod ja neno mara ni Nyasaye dwa mondo nene to ok bi nene ka in kod mirima, ok bi nene ka in kod chuny malit, ok bi nene ka in kod chuny marach. Ibro nene mana kibedo ng'ama bolore, ibro nene mana kilamo Nyasaye, ibro nene mana ki amalo mondo ilam Nyasaye. Mane kibro nene, ibro nene mana ka in kod chuny mobolore, ibro nene ka in ng'ama rito, ng'ama okwede kata tek to an ok alok, Nyasaye ok alok. Gima loko onge. An ka mondo alam kod Nyasaye, ruoth ora mondo awuo kodi kendo alam kod Nyasaye. Ja winjo kendo ja neno mara ruoth ora malong'o na nyisi noseikore gimikale no bang' ma mane gima ruoth onyisa ni bang' gimikale no tibro neno bade kilame, ibro neno bade kivolori rita ok iwitori, ok iloko Nyasaye, ok iloko Nyasaye moro. Shadrach, Meshach kod Abednego ok noloko Nyasaye, ne giramo kuom Nyasaye. Osiepna biro mondo anyisi ni kata kodoko no piny liet onge gima tek ndi, onge tong' matorega kod mitoyoga kod leya kabed nyathi gweno ichwakoga achwaka kod liet mago to tore kende. Nyasaye dwan mari no nyaka chop kama koro tore kende yako bed gweno makino ne. Kata kodoko ni ini desert piny liet to Nyasaye dwan e familia kanyo. Nyasaye biro chung kodi kibolore kedirite ka ini chandruogno mokiringo. Adwa mondo alam kod Nyasaye. Ja winjo kendo ja neno mara moseka thuolo mare mondo winja. Nyasaye no ora mondo awach ni kawuono ni gimikale no bang' ma tibro neno bade. Mae wach maduan mondo alam kod Nyasaye. No bedo ni kale wach moro matek, bedo ni kale wach moro maikwe, bedo ni kale wach moro manade. Adwa mondo alam kod Nyasaye. Gaga chongi piny kama intie, makama ka TV no kama intie, kula widu chwa wadwa alam kod Nyasaye. Nyasaye no ora mondo awachni kama oyikore, ng'ama koyikore chulo kuor, ng'ama oyie lamo Nyasaye, ng'ama oyie rito nyakom Nyasaye, ng'ama nyalo goero kama ni chandruok, ng'ama kata kodoko kal wach machal nade to koyikre ma chulo kuor. Nyasaye oyikre chung kod ng'ano, ng'ama biro go erokamano, ng'ama biro lamo Nyasaye kata tek. Nyasaye oyikre mondo mak lweti bang' gimikale ni ibiro neno bade. Gaga chonge piny mondo walam kod Nyasaye. Nyasaye mantie moklokre moklo. Osiepna ine mani ora mondo awach ni jal mogo chonge piny, ng'ama owinji, ng'ama oyieno, in mani ora mondo anyise no bang' gimokale no ibro neni. Nyasaye kokoneni to ine makoneni ok an jatichni to pok ni iwuoyo ng'isaga na wach ni jogi gima moriambo. Kawuono ni Nyasaye ni chuo mogo chonge piny no, mama mogo chonge piny no, wuoyi mokulo wiye piny no, ja winjo mowinji no morwako wach makawuono ni Nyasaye oluongi ni ruoth kiweg wich kuot, kikiweg achaya kod ajara, mak lwete ke mondo nyingi onwang' duong', gol wich kuot Nyasaye. Gimokale no ka Mari owacho ni kadiemo wang' nono gibiro neno piny, gibiro wuok apaka kadiemo wang' nono, lweny mochome no Nyasaye ajuoke mochome go, jajuoke go biro biro mondo celebrate ka gineno gima lich mitimo. Nyasaye no ne giwacho ni gibo biro neno. Nyasaye mondo gine kichung kod mama no, gichung wuoyi no, ichung gi johala no, ichung kod mama no, chubed jakore kod weche te ka nyingi nwang'o duong'. Agoni erokamano nikech nyingi nwang'o duong' i weche duto. Erokamano Nyasaye mantie, bed jakore gi Nyasaye kaka to woke chonge owok kod neno maduong' ka nyingi nwang'o duong' i weche te. E happy Ngeso majawar.
Erokamano jawinjo kendo janeno mara mane wuoyo kodwan Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Ruoth otomonwa ng'wono wanwang're piny mar Dandora. Agon Nyasaye erokamano. Akwayi ni namba nan ka 0722 115714 0722 115714 kata 0733 736040 0733 736040. Namba no screen kama ndigo na sim mondo kanitie wach manade ma idwaro mondo walami kod Nyasaye kata mondo akonye amiya ng'adni rieko atumnie counseling achung'ie kodi to gone sim mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Ko kamano Nyasaye ogwedhu, Nyasaye chung kodi mondo Nyasaye otimnu maber. Nyasaye mondo obed kodi weche te kendo Nyasaye ogwedh jo Lolwe TV, Nyasaye ogwedh joyalo duto, Nyasaye ogwedh familia na, Nyasaye ogwedh jowa duto mondo nyingo onwang' duong'. Shalom, shalom, shalom. Olimo ya wendora